Igene sirkal nigi bede ne adek. The legislature, koka nitiere judiciary miluongo ni doho, koro ka wuon pesa ma executive. Koro nitiere chik moseketi e Kenya kaendi ni gima timore e legislature kapod otimore to doho ok nyal donjore nikech nitie gimiluongo ni separation of powers. Ng'ato ka ng'ato nigi tije momiye mondo otim. Lakini kosetime to pod ng'ata ja Kenya moro amora nigi ratiro mar ng'iyo ni to bende notime e yor pend chik kod chike mamoko. Koro sani eri jo Azimio kata ja Kenya moro amora pod nyalo dhi e doho ma ng'iyane ni to gik manotime e od bura gieki bende notime e yo makare. Koro kipenjo ni to bende ng'ato nyalo dhi e doho, en adiera ni ng'ato nyalo dhi e doho. To sama ne mowinjore odhi e doho, ok onyal dhi e doho sama gicha pod timore nikech mano ero koro dhi timo gimiluongo ni separation of powers chande koro onge. Doho nyalo katel kata nyalo ketho gima ma od bura timo mano chiko koyienegi. Lakini kosetimore ma giseng'ado bura cha kaka nyoro nyong'ade chande to koro ng'ata nyalo dhi e doho mondo me ong'iyane ni to gino ero notime. Mano nyiso ni kata executive otimo gimoro kata mana legislature otimo gimoro, pod ng'ato nyalo dhi e doho mondo ong'iyane ni to pend chik to wacho nang'o, to chike mamoko machalo kaka Political Parties Act to wacho nang'o, to report mag registrar of political parties to wacho nang'o. Koponi nitiere chik manokethi to pod doho nyalo golo their opinion, their render their ruling on that matter. Maji pod chak duoge ruling no ero kendo. En ang'o manyalo timore mopogore kata pono